study cool machiegni. Nyinga en George Bati. Jatendari tegwenge mag Hoho mar Okak Abdi Hassan oyangone gimako ji ariyo e kind joma undu ma osebedo karocho arita kwe nyandwat mar Hoho mar Okak kendo yudo bunde achiel kuomgi. Kweth joma undu go mabende osebedo kanyayo kuo jamni e gwenge go nyo temo monjo jolweny kod obila e gwenge ma Kainuke kaunti ma Turkana. Kata kamano obila kod jolweny matimo apedha kono nyo rakore kodgi magiringo kendo mako ariyo kuomgi. Hassan bende oluwo ni nyaka sani giseyudo bunde maromo 23 ma jopiny ochiwonegi kaluwore kod milome mane piny owacho golo ka jiwo jopiny mane kod bunde ataro mar chik mondo mi oduokgi ne sirkal. The only incident that we had was yesterday in Kainuk, where bandits attempted to raid police and also attack members of KDF, and in the process I think they met what they were looking for, and they were repulsed, and we also arrested 2 bandits. These bandits are already charged in court, and investigations are continuing. We also recovered 1 firearm. But in total, as we speak now, we have recovered a total of 23 firearms which were surrendered voluntarily.